Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. LTN. Luo Trending Nation. Bas, nikora munga juang. Dugini ato anane msadek tatu. To ana wacho gadier, gima ni public domain to nyaka owuoye. Ne ng'ata ma is aspiring to be a gospel artist. Gima nyaka ing'e ni gospel industry ka pesa onge. Iwinja? Pesa onge manyaka yen sure ni in gi pesa. To kionge pesa ni dwa donje gospel industry mondo yud pesa ok bi yudo. Ki compare gospel industry gi ajawa industry. Jo ajawa gi nigi pesa. At least ngeni jajawa nyalo wuok to dhi goche ba, odhi goche club. Timiye kata masiling 50,000, 60,000 moro, jomoko bi 100,000 gi wiye. Samoro ogocho Friday, Saturday, Sunday. Mago te omiye pesa. Gospel artist. Mokwongo ng'at mane mado biro winjo thumi to chulo. Gidhi wacho ni initiyo ne Nyasaye. Nyasaye mitiyo nego bok mi pesa. Ng'enya gospel artist mantie koka mapoko nyuom. Mose nyuom moko nitie achiel ariyo ma chuogi nigi pesa at least miyo gi support. Samoro embo yao business moro. Lakini ni dwa dhi adhia ichoma chuma gospel industry gi ng'ong'o ni an adwa donje gospel. Pesa onge gospel. Jo gospel go chandore oko kaka chieth. Koro en suwa ni kidwa donje gospel industry ka to dhir dwa luno bangi kama. Kang'o ki yudo mubaba moro weki. Jo ajawa bende nitie moko ma mamazo weko. Lakini onge shida ingeta angol nyingi oko to onge tabu. Lakini ja gospel. Ka ng'ama dichuo weki mitwa winjo. Kwanza an ka winjo. Ayangi elela nikech yali injili to kendo weki poko nyuomi iginene. Koro kidwa donje gine music mar gospel industry ka beda ready ni pesa onge. Penj jok ma werego. Dong neno kaka gidhi launch album nigi wer achiel. Mondo gimany go pesa, giyud go pesa matin mabe ka giseyudo gima gitimo go be onge. Ineno ka kiny gidhi gitwang'o kitenge maromo ni gidhi ge crusade mabe ok chulegi. After 1 month, shuap ochako biro kwecho. Ajawa inyal luongi anywhere. Tidhi wer. To ja gospel Thagore maonge, thagore. Jo gospel ka ng'ok gimedo gariyo. Tudong' nono, udong' adong'a nono. Koro ki plan ni dwa donje gospel industry. And sure tu ni ready mar thagruok. Thagruok ma ka ng'ato kobiro lakini gospel industry to thagruok nitie jothurwa kika wuondo. Ajawa ka to mit. Ajawa. Penjo ajawa. Pesa nitie mara tani to un jo gospel anase nyiso ng'ama dwa chako gospel ni chako ni tiyo ne Nyasaye tiyo Nyasaye wane ka Nyasaye bro mi nanga nyaki wer timanyo tich moro mitimo to kiketo ni were miketo mbele bro ya ni rach but gospel industry to onge pesa to anyiso. Ne mapoli luongo no Marinash kawuono akelu kama ten ka ere ng'amonge ka onge ng'amonge god koro ojwang' in kure okaneni ojwang' luonga no Marinash mari chieno jamone mbele chiene mineno mbele miyoko
kata nyalo wacho no mari dhako ngode ne gichake kore kubni ariyo to pod chwako sitrungi. Kawuono adwa ni wawach gimoro ka. Aneno ka jo gospel okawe ma personal, of which it is good because they are defending their genre. Gi wuok marach ka gi wuoyo gi adek tatu nosekonu ni en tijene en adi adek. Opuodo duong', omadho kong'o to miela jawa. And he has become one of the social media sensation mawang'eyo, kendo otiyo tich maber, olendo ne ji, otimo achiel ariyo adek. Naneno ka gidonjo gi foundation, gitimo achiel ariyo adek with our own sister ma wuon Sawa TV, Sawa Media. But okay, gima dek timo kuom wuoyo kuom jo gospel ok awach ni ber orach, but wadwa ng'iyo the cause of this thing. Jo gospel emono ba wang'a yo giwinjre, because ok inyalo wacho ni dwa associate gospel gi ajawa. Osiepena gospel nigi were ne. Ang'eni tinde wadonje to wadwaro ni wabed gi power, wadwaro ni wabed gi publicity to pomposity omakwa kanyo. Ng'ato nowacho ni Triple P are really affecting us, especially for those that are in a power, for our politicians. But it is becoming an issue nyaka gi gospel. Onge kaka ji nyalo wuoyo kuomu kamano ka nok nitie tol moro. Jomoko kuomu emono miyo adek pesa mondo yawnegi scandal, mondo wendegi o move. Iwinjo? Nyiso ni wagolo gospel to wadwaro be ni watim timbe mitime ajawa, like wamok scandal, watim kiena ng'o, iwinjo? Ng'ama ja gospel chikore tir to wacho niya, ma wend Nyasaye. En gi werene. Gospel nigi werene. Look at mon mawero gospel machon gi. Nok gi share, nok gi tim kiena ng'o, TikTok was not there. Tiyudo ka wende gi dhi makethe, tiyudo ko ogongo 100k, ogongo 200. Iwinjo? Nyaka manyoro no monolalo ngimani machiegni kane. Ne kia kata kaka ipush gigi. Wende no segongo 1 million. Iwinjo? Wer kiwero maber mapuonjo jopiny, to dhi adhiya nikech en gi werene. Sama ng'ato chunye lit to keto. Gospel eno mako ji te. Gospel nyaka yur ka jakong'o. Sama koro piny osegine kia pesa neno gine to dok e gospel. Ng'ato nigi pesa, odhi mielo inda ka pesa rumo kirango gospel. Ng'at mochiewo gokinyi ok nyal chiewo gi wende inda, kata mana inde nyalo yudo ni duok keto gospel. Omiyo en ok watime mbwakni ma ji timogi. Sani wan mwaketho gospel kendwa. Nang'o? Nikech wadwa no miele mamit, nikech ji ong'eyo ni ati komiele ting'eno nyalo trend. Injo, omiele mamit. Mar ariyo, mabende timore. Tim gimoro mondo trend. Iwinjo? Ng'ato yie nyaka keto video ma ji miele ma iwacho ni ma duge bet neno. Ema dhi kelo attention, ma ok wende kanisa, ma kena ng'o, to gikone no trend. Ema ji manyo. Koro ka dek tatu be nuserwake felde. Koro weura dek tatu owuo gospel
kaka ji wuoye ajawa because une munu luongo jok machala dek tatu e gospel dong landonwa chieng' moro ayudo koketo wend ng'ato madhi wuok manyien wend ja gospel to wuondore no yanye ng'an man ga kili nyalo neno niya ni ng'ane okia onge gimiwero kia to lando wer madhi wuok manyien e YouTube mund oro jaka jini ni kupana wuondo to dhi uru ng'iye gima manyiso ne o create attention mondo mi otimre nade o create attention mondo ji orengo dhi kacha aya sorry e video madek tatu ogolo ma latest ko wuoyo go kuom jo gospel iyudo ka nyako miyo ma among miyo miwuoyo go kuom gigo ok adwa taji jo gospel golo wer to ndiko ni adek tatu lembe mondo keno otimre nade nyiso ni embe no chako create attention so this is your business ma usebedo kutimo koro jok moko malemo gadieri gi jok makie dilu to koro yanya adek tatu nokonego tim kama and it is a business koro jok ma yanya adek we yanya adek gini business ma jo gospel manigi riyo mar pesa osewuok ne dwa create attention nikech gineno ka ji ok migi attention gikia niya gin ji ok migi attention but thumbe gi ji ng'iyo just tell me any gospel maber mosenindo tell me en gi were mar Jehova ng'iyane wendi okidi how many times do you see ng'ani okidi ka share gik moko timore kenare teacher di miyudo ko oket attention keno timore nade teacher di mibiro yudo kata kotimo online media wa mwatimo odhi e interview kumari odhi e interview kanga odhi e interview nyiso ni gospel nigi were ne onyalo deko to konyal leo inyalo golo gospel kawuono to orendore kar 2000 ka 3 ichaki golo gospel moro orendore but gospel en onge gi period ne mobiro rumo nikech they talk about general things mapodi nitie wend ng'ane wend Chacha Danger Merwele mediero tieno tawinje awinjo ka minwa lamo ni Nyasaye para gi nyithinda gi oda duto iwinjo bende chandi ni nyithindi ok dhi lemo bende chandi ni nyithindi ok somo lamo ne nyithindi be wiyo kale kawimbi kaziwa Victoria kanasema nini? Kanakuambia siku ya Rotama Festival inakuja tarehe 14 Juni mwaka wa 2025 ndani ya Double Tree Boma Hotel Mwanza. Prince Inda, mfalme wa Ohangla, anatua ziwani na bendi yake live. Kutawaka moto, kivuli chako tu kisikose. Regular 20,000, VIP 50,000, unapata bia 4, robo kuku na kiti special. VVIP 60,000, bia 4, nusu kuku na kiti cha kifalme. Cheza na fursa, usikawie. Piga simu 0765558342 sasa hivi. Rotama Group, miamba wa hafla, wasimamizi wa matukio makubwa nchini Tanzania, wamekuletea festival hii babu kubwa. Matangazo haya yameandaliwa na Luo Trending Nation. Jikwara mgajua na mato mora ya to. Nitiere video manaloso ka. Kana nyiso ni gospel industry onge pesa. Ajawa industry nigi pesa maratari Koro user nyine user kiani user ngawa. Ne kibondiko. Okay, okni ondiko gi marat. En mani kibondiko is very funny. Mwandu mag piny ni rumo joma onge pesa go.
pesa gi okan e polo. Okan pesa e polo dhi timo gang'o e polo pesa. Aya. Jo gospel go thagore piny ka lakini polo to lakini polo to mor lilo. Pare the parable of the rich and Lazarus. E video na wacho ni gospel artists especially mapok onyuom chodo maratari kata mosanyuom go te. Nikech kok imedo gi mubabas to onge. Crusade gidhi to ok chulgi. Obugo to ni pesa gi nie polo. An kod penjo, pesa ti mang'e polo. Udhi nyiewa go gi pesa e polo. Ati mor lilo, piny ka githagore kaso polo to mor lilo. Bwana, onge joma gin brainwashed e piny ni molo jok mawacho ni owargi. I'm born again. I'm filled with the Holy Spirit. I'm kiang'o. Rimaketa roba. Yomoko tara. Rimakanta deshe. Yomoko la. Very brainwashed. Apenji. Iwe tiyo gi pesa piny ni pesa ni ukar ni e polo. Nikech book moro story book mar jo-Roma. Kech story book mar jo-Jiw. Okelu nusom ni muma. Ituoni. Lakini Africans, why? Wasungi okelo no muma nyisu maber ni happy are the poor. Ng'ambo nyisi ni a poor man is happy. Who has ever told you that a poor man is happy? That happy are the poor. Koro unu bedo poor lakini ginto they are prospering. King'iyo China, king'iyo ka US, ing'iyo those western countries. People are very rich there. Lakini un Africans nukel no muma obrenu wuoshu, utuni pesa unie polo, piny ka tu winjo matek lakini e polo, en mor lilo. Kaso ng'a duog ndikonu ni nentiere ng'at moro mane nigi pesa, no chiemo maber, to gene nentie ng'ama ne odhier miluongo ni Lazaro, guogi ne nang'o, koro ikawo mani kelo, iji console go, you are console. Bana Christians jothura, you are so brainwashed. Bana piny kae ma pesa nitie, piny kae mitie gi pesa. Piny kae mor, kata mana mumo owacho ni piny ka kidake titiyo matek tin gi pesa to kiyudo mor e gik mineni timo. Ichal maka nono, mume mondiko. Jothurwa, endo koro tuoni mag piny ni pesa meke piny rumo. Let us be wise, Jothurwa. Wabedi wise. Pesa itiyo go piny ka ok e polo. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. I'm very sorry. Somebody called and Wenauru. Somebody called me. Now achone. King'iyo angla. Nitie moko mabiro trend but gin gi season. Wachak gi ODM maru nyi Papa J. Nigoyo. But no chopa time makoro it is not relevant. Aya. Atomi sefa masani dhao social media sateni. Thumbe nene winjore mar chalnade machakoro benga gigine. Kikwa wachini oangla. Wekuru wawe secular. In general. Ng'ato biro vuma for some time. To chopo kumoro. Chopo kumoro. Makoro ji. Like where no koro. Like maybe. Okoro okodhigi current situation. But gospel will never expire. Ngia nethu me kata minigo chonde. Ni Yesu maneno waraka leo. Kona ni werno biru ti karango makoro ji wacho ni jaera ne koro ki Yesu. Jaera na ni Yesu maneno waraka leo. Jaera na ni Yesu maneno waraka leo. Jaera na ni Yesu maneno waraka.
Mago thumbe machon, podi go nyaka sani. Madi biko nyaloyo lweny, Yesu landa wasigu malawa odinona, ewangi yore, ondiegi ruto kagidwaro, ngamo jogi, baba ye badi sani, mondi konygi yawa. Madi, atiyo ne ruon, atiyo ne ngimana, atiyo ne ruon, atiyo ne ngimana, jawari Yesu eram, marito na ngimana, jawari Yesu e. To koro gospel, use biro maumbe koro udwanu compete genda, udwanu compete gi kianga. Poku understand ni ya, e world ma untiyo, ok e world ma jogi nitieni. Kaso kiwuoyo to une musepeko dhogu ni o, kia Nyasaye biro locho. Nyasaye locho ni nade? Timanyo views ka ja ohangla. Jehova locho ni nango. In Jehova telo ni nade? Idwa ni tim video ma yamo kwadhi kama to bembe ni dong matin mana kumari nashi gini. Nyasaye dhi telo ni nango in. To jok mamadho kongo to puodo duong ema podu luongo mondo timnu promotion. Iwache ondike mumane ya maliet obed maliet, mang'ich obed mang'ich, bedo werche wero nango che ya bedo mandem Nyasaye odage, Jehova odage, e polo malo, sama in kum jomoa owarinde, sama in kendi timbe ni opogore, burariti, e polo malo, iwinjo gini, ija gospel, launching maro angla ti yudie, ija gospel, challenge, te chulo, okni, ingeni kopo ni golo gospel en gima ng'ata, jakongo moro kawe mamor, iwacho ni omera kare gini gwedho ji nyaka jokongo time. To ma ja gospel gocho ne jakongo ng'ama puodo duong'. To miela jawa. Obedo specific, ok owacho no mielo thum, kata omielo wer. Owacho ni omiela jawa, specific. En owacho no madho kongo, opuodo duong' tiende ni otimo terruok, oterore gi ji. Sawa, ok ni opuodo duong' chiege nikech giwacho ni adek wacho no biro nyombo tok ma. Nyiso ni oterore. Kasto manyiso ni ng'ani osebedo ambassador mar secular. Kasto ambassador mar secular ema koro ikawo ni mondo obed ambassador ni. Kata mana Airtel ema ok nyal yie ni bire buchgi gi law mar Safaricom. Ok nyal. Ok awuo marach, but this is the fact. Koro jo gospel matimo kamano emo chako riyore malich makoro iwuone jo gospel marach, agama timri Nyasaye biro kuongi kuong ang'o. Nyasaye ka kuongo ji to okuongo chage jo gospel matimore kamano. You remember the other time ka oluong men jaki launching mar wer moro yo Migori gi jo SDA. Nyakono ne nya SDA. Nogol nyaka tuko ka owach ni ati ng'ano wuoge altar. Nango nikech oketho the doctrines mag kanisa mawacho ni kik warwakre kami. Aya, ng'ani clips mang'eny golo komer. What was the essence of taking Min Jaki to that place? Nikech ong'eye koserwako law makwar to dhi luongo ji mang'eny. Koro these people do not consider ni ma en kar kanisa, ma kumidware jomowar. Ang'o mane mono gi kawo pastorienje mabende timo gine be nyalo bira kanyo. Pastorienje nigi fans. Wan gi wuoda teri. Iwinjo? To moman ememo chako wacho ni maber ne piny, rach ne polo. Koro ini luongo mari mamadho kongo to puodo duong' kendo lando ni en omadho kongo to puodo duong' to miela jawa. Obedo invited, omari obedo invited. Nango nikech en gi fans, kobiro to kanyo dhi pong'. Nyiso niya, your main aim en ni mondo kanyo pong'. Magikone to kiconsider kata jok madhi warore mang'eny, kata jok madhi kethore mang'eny. Nikech ang'eyo ni glove to kirwako timako go chuodho.
Ing'e gima dhi lil. Glove tok nya lero chuodho. Ni ang'o mi chuodho ni ler kama? Ni ano make gi glove. Nyaka piny mani ang'o mi glove ni olil kama? No mul kodi chuodho. Yeah? Somebody once said that if you use a glove to touch mud, it is glove that will be muddy, not mud to become glovey. Nyiso niya, ng'aman gi duong'o ok wawach ni oriemb gi e kanisa, but ok wanyal kete e kipao mambele nikech moment mwasekete kacha to ang'e injili moyaloga, tiende niya omedo konowa ni onge rach. Iwinjo kata kanisa ineno kata mana jayalo man gi kanisa ema kane dhi mbele altar to puodhore. Iyuda, but ng'ato ok nyal bedo ma en noselando, tiende ni mano moto ne. Iwinja, mano moto ne ni omadho kong'o to gine kasto ng'ani ka koro chak wuoyo to chak web uyanye une makoro Nyasaye onego opadu ok adek tatu. Japuonj nyalo bet makech kendo ji oluorende, but nyathi mochamo owalo mochako nindo gi nyathino to ok nyal luore. Kendo winjo kipenjo ni Mr. George mane e gini omara jirengo tiyudo maka Nancy to wuotho kare Nancy nitie kaka osendodnego ochamo. Koro umbe mondo mi adek chau mochak wacho gigi nyiso niya une murubire ti adek moko neno ng'iyo to pimo uromo gi jok mamadho kong'o mamiela jawa to puodo duong'. Surely kaka nitie kanisni moko miriambo nyaka jok marwako long. It means wach ma ng'ato wacho ya gi e chunye, tiende niya gik miwacho mang'eny go gigo ni e chunyi. Nyiso niya terruok gi kong'o ga jawa ni ang'o e chunyi. In ng'ama onego bed ni ibedo gi special talk kuma ji odominatie, nikech a moment ma oseluongi kaka celebrity to onge ng'ama odominate, in emi dominate kanyo. Nyiso ni nyaka pastors koro kuloreni. You are mighty person. Ji duto kuloreni. Iwinjo? Ichalo gimiluonga na bed MC e arusi. Kona niya ng'ama koro nyalo advise to event no anima koro iluonga ni master of ceremonies. Tiende niya kati ng'ama rusno mare anima kawacho ni chungi tichung'. Ichalo ng'ama koro omiyo ng'ama omer gari. Kaso kosego upiny kore kani dereva ugo piny nang'o. Une monego bed ni kuongi chako kodu ne miyo dereva kong'o nang'o. Adek yany guogi dongine magimi pesa ni mondi promote negi gospel kongi kakitiyoga kongi nini adek tatu kon jo gospel go nini kamane kakitiyo kende dhi maber. Bas nikora monga jwang bayo ne msi adek tatu kendo wach ni odhi ogik ne nyako miluongo ni Beatrice Akinyi nya Yesu mawundre ni gospel artist. Nitiere video managolo ka ni artist meke gospel odhiero onge pesa ka chieth. Kasto ng'amiluongo ni Fred nodhi o share video no e WhatsApp group ma gospel artist manyaza ntie, WhatsApp group miluongo ni Artist for Artist Nyanza, WhatsApp group ni. Koro kanyo kagise share ginendo kanyo inyo gima koro nya Yesu wacho. Owacho ni koro odwaro ga ni wadhi wawera jawa. Thagruok mar jo gospel ogede ma anto kata gospel onge pesa abiro wer ne Yesu nyaka dog elo. Nya Yesu we wuondori. Iwinja mokwongo yonge pesa. Mar ariyo kowari. Iwuondori ka to pastor still wopier gi Nairobi koni left right and center. Beatrice Akinyi. Okadwaga wuoyo ewi nyiluo nikech nyiluo jok ma amiyo support. Bar sama koro chako wuoyo ka kiwuoyo no. Koro wambe wadhi wachako lawi kwa nyisi adier. Iwinja malong'o. Jo gospel magi ma iwinjo ka agede. In tich mitimo onge. Pile in sianda pastere miluwo. Ka ng'ok gipuodo duong' ni gimi gimoro tinindo kech. Many tich moro iti.
giwende miwero meke Mukufi. In mari ok inyagolo meke Mukufi miwero. Nya Yesu milongo ni Beatrice Akinyi. Lokri. Gik mwache grube go tete awinjo kendo aneno ge. Koro ka ngichak idhi wuoyo ang' nachak ayudi kendo ang' nachak abika. Many tich minya timo nya Yesu. Wedi pende ni dwa wer kende kikia. Pastere miluo sianda gi mondo mi pesa. Lok pachi wari. Kok inyalo warori tidonge piny tim gige piny. To ka gige piny ok idwa timo kaka ok idwa timo no to weri gige piny idonji wari. Idonji kuom Yesu. Wela origi pasteri ma pasteri koni gi koni do kodi left right and center. We nya Yesu. Chunga sana. Bad. Ne jogi kia pogo content gi lemo. Ne ayudo ka dek tatu odhi ne miyo moro kendo go chonga piny. Ne dek tatu lew ibet kodwa kaso ji comment kanyo ni ile jibe wala ji comment kanyo ni guy I never knew that you are a pastor. Do not just see people. People have their private life. Private life man, our private life man. When get private life tiende ni ng'ato nyalo bet gi pesa torwaka kala iwinja orwaka kala kaka rwako ni to gi longe to wuotho tidhi yude. But gima spiritual to kinyal wuonda ni romo gi ng'ate ba komadho kong'o kasi dhi yude ot kolemo to guy I never knew. Ya wakari ji kikene ane ng'ato madho kong'o ya wakari ji ji nigi personal relation gi God ji ni akodiro kamani kachiba alongi lo ala bo gere olongi tipo moywe olongi pi momodo olongi chimo machamu jalman machalo koni wasabanya pokwa yoro wasagi pokwa neno samangi koni kocha twadru da sai manyalo alongi kuro diamo alongi kuro kinyi alongi kuro diache yama timo dano kinyal timo guli madano kinyal golo wasi madano kinyal wacho apaki kuro diamo aneno jingi jahaba rodo pargi kod sane inyal mabe watigi malike chuberu watigi malike chuacho kende timo ero kamano kungwe sawari yawanya sahe eplende kod chenro mak satan ya sigo wagole nyingi Yesu wagole nyingi Yesu e paro kod chalu kod sekel wagole nyingi Yesu jama yetende yesegi kod nyingi matio babi kwezgi yasai kwezgi migeta telle ke kod kosha migie mejingo madalo knyalo mioge e kuwe chungi madalo knyalo kuyo watnege madalo knyalo wacho e timnege madalo knyalo timo e change madalo knyalo chango jama kodi kamano kurudi chembasa yasai kwa mukedalane we mari murudo nkorge wabe kuibari murudo kodwa tel noe husatwa chako kodi wateki kodi yape nyingi Yesu Kristo ruodho amen. Personal relation gi God. Personal relation gi God. Tiwinjo ka mumo wacho ni ati gik mwa wacho tibiro jaju wago. Chieng bura riti. Nikech ang'e maber ni nitie jok maluowa. Nitie jok mang'eny mo believe, my fans who believe kuom Omari. What I'll say, they will always take it to be the correct option. Koro kona ni ji adi ma adek tatu osetere kong'o. Ma fans ke kwanza en gi followers adi e TikTok. A lot. Emo miyo nyaka un jo gospel umanyo mondo thumuodhi. Nyiso ni wiwu wil nuwer ne Nyasaye un koro uchako wer ne public, wer ne piny. Wiwu wil. Ang'eni nitie nyaka ja gospel moro makoro like gospel is another class, my friend. Gospel is in gospel. Bas nikora mkajwang my name is Adek Tatu. Kendo ngeni I'm the only therapist mag nyiluo yote. Anapudo duong tamadho kongo tamiela jawa. Gimanie public domain to nyaka wawuoye. Ibede nyako kata wuoyi madwa ni odhi otine ng'ate ot. Tafadhali kik itine ng'ama iluongo ni pastor, bishop, apostle, gospel artist. Jok mawacho no wargi gi. Kik idhi tiyo ne joge ot. Those people are the worst.
kata mana duka kik idhi tinegi. Jogo nigi chuny marach ka chieth, gine ma chuny gi olil. They are the devils in waiting. Kwanza idhi yud ma SDA, idhi yud moko maluwo prophet owuorgi, kasi yud moko meke protestant, omera kikitem, afadhali idhi tine ng'ama mer, ori tine japiny, ng'ama miela jawa mako gi Friday 20 ajawa dhi mielo presinda, obro chuli on time, obro treat kaka dhano, iwinja, obro mi gik monego bed ni mi at the right time, ng'amoko war. Kitemo ni dhi tiyo ne ng'amo war, nitiere ng'at moro ka kiane nigi en gi duka, gospel artist moro ka manyaluo mung'eyo, manigi duka ka endi Nairobi ka. Odhi okawo another gospel artist oketo tiyo ne duka. Obera no sando nyako no, osando nyako no modhi omako nyako no kia modhi otere jela, kia ni nyako no ne odhi okwalo 50,000. Owango ne ni nyako no kwalo kia pesa kiang'o. Gospel artist nyalo timo ni gik marach, pastere go te bishobe go. Bishop to koro richo. Bishop nyaka na maloki chiege, onindo kodi. To kinyiso chiege ni bishop nindo kodi to chiege ok yie. Nikech odwa ni o protect nying chuore. Onge ni chuore en bishop. Koro gino ok odwa ni odhi oko. Wacho ni we miriambo. To ng'e maber ni chuore to chot. Kik poni utiyo ne jok mowargi. Anyisu jok madwa tiye ute. Let jok mowargi obed the last option e ngimau. Ni dwa tiyo ne pastor. Na nyiso ni pastor, bishop, ng'ata mowar, those are scammers. Jok ma chunygi olil, ochido ka chieth. Ana nyisu ga dier gimodhi timo be onge. Okay? Jogo. Bana jogo can do you things makibedo piny makuri dwa ng'iyo. Pi wang'i chura remo. In fact, okata mna pi en na remo. Anyiso onge jok ma chunygi rach e piny ni ka gospel artist. Pastere, ki jok macho no war. But if you have another option, choose that one. To ng'ama war, kikitem, nyaminwa kikitem. Ibiro sandi, ok bichuli on time, gibiro wango ni wach, ka ngai to giriembi mok gichuli. Tisetiyo negi over 3 months, 4 months. Ananyisuga gigi, to kuwinjga. These are the facts. Kikitine ng'ama war e ot. Jomo war jomo fuo, joma nono pok adora yudo. Don't. Anase nyiso. Gospel mi yudo kantie nyaka jok moko machungo mano miel mane. Kutu. Not in this church. No, wait. Aparu kiche ne nitie jomoko miel mano miel mane. Dhi kucho. No kwa biro timo. Ni sani tukete keta free en free. Ng'ato nyalo timo nyaka promotion mar gospel gi Tusker. Be nuneno kata mana kaka jok machon ne timo kata mana shooting kende kitimo law bor nya Jerusalem gini. Ok ni gionge timbe gi maricho, gin gi timbe gi maricho, but gi respect. Iwinjo, ok tang'e kamera, koro mane miwacho ni ng'ato nigi personal relation gi God. Kaka neno Daudi ne chodo to dhi lemo cha. Iwinjo, to kinyakona ni chode church. Iwinjo. Igonya rombo piny muodo, anapuodo duong' osiepa. Kasi chake wacho ni Jehova kawuono wabiro kawuono. Wako diero kabadi. Jomoko biro wuok chieng' moro kobedo paralyzed. Achamo tangawizi, awinjo ka. Warida dong. Jogi tawuoyo kwa ridore kocha. Na manyako to kata kwa ridore dong podi kawa. Kozo kwa ridore to kodhi donyo. Koro jo gospel ma trending e chando. Mamoro ne gocho nago ni ang'o miketo wenda e YouTube. Gi picha da. Ago ni hawa. An minena ni ana yudo makiwache mbui ni ikwalo thom ng'ato. To wuoyo gi kiburi. Ewinjo. Jo gospel, it is a high time mondo ng'enu wer ne Nyasaye. Jehova ang'o mamoni gocho ngi piny. Sami lemo, sami duogo lo thom.
Nikech iwacho niya, let us put everything before God. Nyiso niya, kata enda mineno hitno, Jehova muting'e malo, if you believe in God. Ng'ata mineno gineno nyiso ni okaw tije otiyo tich maber to okete lamo, Jehova uting'e malo. And this we should see from our gospel artists. Ok ni ng'ata manigi following. Nitie kampuni mok inya tiyo go mari, nang'o? Nikech owacho chieth guok. People do not just go for numbers. And kedwaro kuma sensitive, moningo bede ni koro ging'iyo type mar ng'ama gidwa tiyo go, giwe ng'iyo numbers. Ni umari ochopo adi, umari ochopo 100, umari sani koro ni 2 million. To en gospel. Because gospel, we don't look for numbers. En kuma ka piny koro se, ng'ato koro gik moko se bago. Kata ng'ama piny obago, duogo. To ningo yud kodonjo kacha. Iwinjo, ng'at mono niga dek tatu osewar. Oko ningo bedni obiro yudo ka dek tatu puodo duong' e gospel. Oningo bedni oyuda ni dek tatu notimo challenge as any other person. Tok ni dek tatu donjore gospel nikech koro miyo moro nitiere ma is angry for fame. Madwaro views. Ozelunga dek tatu. Discourage ng'acha. Nyako moro mana dek tatu sepudo duong'ne. Koro wacho ni an koro sani awe weche pudo duong'. Emo yudo ka ambassador mar pudo duong' eman kono. Hope mar jogi otho koro te. Iwinjo? Emo miyo gospel en line de yore. Ochalo kaka iPhone. iPhone ji matine manigo tok chand jo Apple. Nang'o? Nikech en gir value. Owenego jo matin. Iwinjo? Koro gospel en gir value. Jo matin. Mondik nyake muma yawa. Ang'o matimo ji? Owach niya. En yo madiny. Nyiso niya. Ka enda nigi 2 million e thumbe. In gi 2K. Enough. Iwinjo? Koro many gimoro mitimo nikech sani wan gi gine, wan gi greed for fame ni mondo mi wayud kaka wachamo. Ber wadwaro resources. But kidwaro resource maber, idwaro resource. In iwuok ni idwa timo business gi thum. Go angla. Ing'ama nyako, chaka. Ayayo mina Judy we awero mari. Omina Judy we awero mari. Omari luonga dala bang'e miya pesa. Omiya pesa yawa moko pudo duong'na. To ji view kendo iyudo pesa. But gospel, you cannot make it as a business mitobwa. We ubi kende. Kaki nenu wuode teri sani chame. Chame makata koponi sani agone simu. Takone ko ne jatelo kedna 10,000 kanyo. Ko tama to tama. Nikech ang'eni koluonge e kiche. Nyaka jokang' chwade 30 moro. Biro automatically kaluwore niya, en obedo time to wuok, otime to wuok. Ok ni adek. Yalo moro na yalo road yero go na challenge kanyo mondo jogo nena. Omari. Gire bedo gire. Jakong'o moro. Ng'ane donge. Awe anyiew ni taska moro kanyo. Nyaka jalemo nyiew ne ng'ato taska. Ni we anyiew ni taska ariyo. Kare lamang'o. Okay, what is your aim? Don't man of the commercial. Talk go angla. Because thum ten thum. Ogo angla. Duonde mutiyo go cha. Baba, inga manare. Kori medo ni mna beat matindi gini. Omari inga manare nyathi wa manana. Omari inga manare nyathi mawoi kutungude. Omari inga manare nyathi mawoi. Jabero pidho tike tomoro yaga. Kaki pidho tiki no. Nema. Tidhi adhiya. Omera ji udhier kode piny ni giwacho ni to ma badi mane owuoyo kende. We jogo kal mondo gibed mbele wa. Ma piny be lil koni piny. To an minena atero wach kani. To an to kora rach mabende. Kata sani chiegni chako fuolo. Jo gospel.
weuru commercialize. Ineno, onge tich Nyasaye manyalo dhi kayiem nono. Jomoko penjo niya, ni to ere kaka koro wadhi yudo pesa mar studio? Ineno, God knows. Ka Nyasaye ok dwa ni gol ne thum, iwinjo, ok ibe yudo. Mabe ok rach. Ka Nyasaye wan gadi, wan gi duoko adek. En yes, en wait, to gi no. Nyaka ng'amono Nyasaye ohero kabisa miluongo ni Daudi nokwer ni ayin to kibigedo na. Nokwer, nyiso ni akwer nitie. Jehova nyalo heri to wacho ni ayin to kibiwerna wuodi moro emane werni. Nyiso ni these things should come naturally. Kitemo tineno kok dhi doge ewi tiendi. Penj Jehova. We uru manyo promoters mag ohangla. Iwinjo ni koro chuni ni nyaka many ng'ane ne ya Morgan Freeman. In Morgan Freeman koro nyaka mielni nikech omiele wende yenda. In kia ng'awa nyaka koro tim kia nang'o. In koro nyaka ipogri. Ratio uni malo. Napimonu gine gi iPhone. Ji adi man gi iPhone. Okay, katu siepe ni ming'eyo adi man gi iPhone. To be winjo ka chapo gini bwana waduok be piny mondo joma ng'eny onyiewo. Ok chapgi nikech gini gino lose ne the few. Iwacho ni the selected few kosi wacho ni dhiang'. Ba kizungu cha iwacho na. Yonge gi kizungu kan. The selected few. Koro gospel ineno ka deko sepudo duongo setimo kia nang'o to duogo. But koro gimomiyo yanyo useloa gine mar gospel. Uloa. Uduoke nyake lo. Mane momiyo wuod Phoebe were to dhi ajawa. Kendo luongore ni Reverend. Be walenga. Iwinja? Nikech osebedo load. Mane momiyo kata anu mari kawuono anyalo moka gospel because I don't see the difference. Jogi te waro moga jawa, jogi te waro moga guys. Adeko timdango next time. Kaja gospel omiye contract opromote kita gospel. Sani koponi adek to dong bo time nikech okwongo ywe dhoge to wacho ni ani luonga na adek tatu tije na gin adek. Gine mon tatimo kienang'o to dhi mbele gi wer. Koro nitie ng'at moro kama wero gospel. Surely where? Te ema dhi yudo go wuod Phoebe. Akena ng'oy na ni Yesu Bwana. To daka kama tweni cha. Ni gino to mandatory. Ni kamuli to thera. Isewinjo thum wuod Phoebe? Bwana. Kamuli to thera. Ni therapy, gino therapy kuoma. Yani ukongo chako ne thera. Kaso to ne therapy kuoma. Bwana pok winjo gino bwana. Akimula to mitna. Mam to mitna. Yelele. Yewa kaki guanya to berna. Ay to berna. Egino to berna. Kaki nyoda to. Yewa to berna. Baby to berna. Donge kimula to manda. Ni manda. Manda turi. Ni nyaka tabinya maber. Mama. Baby. Sami woyaga koda. Mama. Sami
Nyasache bwana ya wathumbu udu fibi chilonga na ngato miye comment section kai. Nyasache ntie kendo ine makori chuna dhi manyo thumno. Ni gino to thera. Pok winjo. Udu fibi awe luonge ni udu fibi Reverend Pastor John Okumu. Donge kimula tamanda. Ni manda. Manda turi ni nyaka taminye maber mama. Baby Sami woyoga koda mama Sami woyoga koda Gino therapy kuoma Ema losaga Tuyaga Gino to therapy kuoma Ni gino to manda mandatory. No. Jogi oduoko gospel piny dabal. Onge pogruok from video, from miel, nyaka kaka getimo promotion. In go chonge piny, wach ni wer ni Nyasaye no mula dier, ka Jehova no muli. Mok ni winje beat moro emonegi wacho ni we atemane. Jalimbe natiminade jalimbe nalaminango jalimbe natiminade jalimbe nalaminango jalimbe kosetieko anyuolana manene ira ruoth osegola agono sana yano inyuola manene ira ruoth osegola aneno sana kosegolo to okawo gi chorus moko machon miniwero ainuliwe bwana mabuana ainuliwe ametenda adek ero timna challenge kanyo ami taska mokare ichiwo taska to wendi oningo bed ni golo ji e taska jo gospel uruoko ruchien kendo kika winyi ng'ama yany adek tatu timo tije ma jo gospel omiye ni mondo tim gidwaro attention ga yany ma ng'ato golo wer to chako tag adek tatu lemo mane mabedo personal ni adek tatu ayany me yanya gogo kena mano ja gospel to keto wende kanyo nyiso no dwaro attention mondo jorengo dhi kanye e YouTube uselo gospel gi gik molil matako nyinyi uselo gospel gi gik molil koko dwa bi uru koni wawera jawa wachiu namba moro kaendi ng'ani Ojwang dwani amiye namba gine Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Mama pare samani ine miko ni ero dongo nikwara mgajwa odongo swag kawuono teacher beach en Nairobi nudwano chako duogo kawuono Friday tarika paka uchiel dwe mara beach en kumlongo ni Move Cafe and Bistro Kilimani dwa mielore mara tari ine miko ni ero dongo wadwa sai kore ni pap wadhi ngwe kango gi ka sadek ni pap wasedonjo wadwa mielo nyaka kinyo kinyi entrance Slimia Beach noma maratari noma Njoro na wacho mana gi muolo ni nyiluo mawero gospel jothurwa ber ubedo gi era na wacho gino ina very clear mana maonge wasiwasi manga maluongo nyinge onge yani ngama tugo kanyo onge kaso koro yiwang
Iwinjo ka koro gima wacho no koro soki koro iwang' koda. An adek tatu. Iwang' koda to mokwongo in ionge hera. Ionge hera. Mar ariyo ichaji. It is true ichaji. Mar adek in nyami left right and center ipuro duongni wang'eyo makata nyochu maki gi skando. Nyar joka ng'ane wang'eyo. Okay? Chunyi rach ka chieth. Nyora waja ni in ng'ama chunyi rach, in ipuro duongne and then ukweroru. Wan waro manu bed gi hera nikech une mulando nwa injili mar hera. Wan we don't care. Wan wadhi miela jawa, raba be wagoyo. We have declared our stand. Nyathi kich be ka nitie kanyo ma wan gi pesa matin wanyalo konye. Iwinja? Wan chunyo marach wonge godo, kong'o to wamadho, raba bende wagoyo. Mon bende wapuro duongi left right and center matin nikech mano ina nafasi yetu katika jamii. To in kano nyisi to iyo wang' to kata nyingi ok oluongi. Ituo ka dek tatu bro nyisi adier. Tiji en mana ni puro duongi left right and center. Mar ariyo in Caroline mitiyogo, in Caroline in tije mana lokori malando. Wang'ien mar musungu to pachien mar jarateng'. Chunyi rach ka chieth. Kinyisi adier to ni iwang'. Wabiro nyisi adier. Nyocha ni ane live mar gospel artist moro kamung'eyo. A very famous Luo gospel artist. Mano chako wer chon. Kaso upcoming artist moro biro malo kanyo rwake malo. To upcoming artist no nyisa ni an ng'ane ambe awer. To penje ni iwer ang'o? To nyisa ni awero mana gospel. Teka kodrope. Odrope ni pap. Kwa nyisou to kuinji. Luo female gospel artist. Wabiro nyisou. Machiel kuomwe mabeyo kaka ng'ane mung'eno, ng'ane to ber, en gi chuore en onge wach. Okado luongo nyige ka ng'aye to ubiro wacho ni anyame. En to ber. Lakini moko gi mong'e ma ing'iyo ne gi gwarana e ba. To bano wan kwa dhie tuneno maka jok moko mok dhie polo. Ana nyisu mana adier. That is the truth of the matter. Adek tatu biro nyisi adier. Rebecca Nyayunia. Kichomri gospel chomri go tir. Beduru gi hera. Wan manu bed gi hera. Ji bed gi hera. What we need is just love. Let us love each other. We bedo nwaka ni apako Yesu Luanda sibur maka yuda. Luanda magede. To chunyi rach ka die prombo. Chunyi rach ma ok idwa neno onge. Upcoming artist bok nyaka na mamako lwete mondi tig malo. Jiwaja wati chayo ma ichayo mok idwa winjo. Mijeng. Ne jo gospel artist poda nyisou. Ka gima wacho winjo kochuoi to ngeni that message was meant for you. Aya. Koro winje uruma. Nawacho ni uonge pesa to nupana riambo. Koro winje uru gini. Lakini ja gospel moro ni nyaro nyango ok chul gowi. Noka wig to tamore chula nyaka sani alafu oblok namba na chietha. Amilo wacho ni awiji nyathurwa an nyal gunga ka. Jo gospel ema riembo nyaka nyithindo makie kalancho romo. Adier sum. An na nyisou. Nimo kunge gospel ka ujo chode ka chieth. Pesa buonge go. Tu sungoru. You have nothing. Kata mawaro ko waru. Ayudo comment no video moro mokada wacho. Kanga wacho to ang du follow nyako no to dhi mie followers moko kwadwa. Koro jo gospel artist. Kinge ni nyingi gospel artist. This thing is for you. Adier kinyiso change. We uru bedo ni ing'e na nyiso maber ni koku nyalo wer tu nyalo dhi us njaga kendo njaga unya uso maber unya uso maber sana. We uru bedo ni komiu gik moko to kudwa chulo uonge pesa, you have nothing. If you have nothing we dhi kaw gik moko e duka to kidwa chulo ni gospel artist wer ne Nyasaye to biashara mar wadu to kidhi kaw gik moko to kidwa chulo. Allo gospel artist chunyu rach ka chieth. Pesa buonge go tugo ko kani akia gimomiyo jok ma lamo ka Nyasaye gi udhier maonge. Une mung'enya ka jok ma dhie polo gi mok dhie polo. Ana biro nyisou ng'ama wach ni ochuoyo bi kenda ama chaka bini ibiro inda nyisa adier. We uru chode, we uru weche meka njao, we uru wich ng'ich ma un godo go. Winja. Chieta. E gospel industry ka endi bende weche ok yote. Kopogore gi Florence Omolo, Tabi Odanga, wan gi Beryl G gi Lilian Jairo. Gospel artist mane mapok ni winje skando mopogore gi mago. Gene ma gionge skando, chunygi ber,
wer mamit. Kibedo piny iwinjo kaka gipango lyrics, gospel artists miwinjo akwanon go. Gionge mbesruok, be gionge chuny marach, gin chuny gi ber, giwero wer mamit, be ok gichun wer dhinegi mamit, yani yom. Winjogi, Beryl G, Florence Omolo, Lilian Jairo, Tabi Odanga. Gospel artists yani gionge scandals minene yude moko maiye kagi. Gin gitimo tijegi, gitieko, gidhi kuma gidhiye. Aketo mano kando. Madaraka Festival biro Homa Bay mbele ka. Aneno ka gospel artists moko oket kanyo. Aneno gi koket gi kanyo gidhi wer. That is so good. That is a positive move. Ineno wari recognize jogewa ma jolun kijanta a support nyiluo. Koro e list no. Jok mang'eni nyalo go live makato koket ni gi CD tin kabisa. Achiel kuomgi en Milka. Aneno Milka kanyo. Milka nyalo wer live makato koket ni CD. Milka tik nyaka pira ora. Mar ariyo aneno Janet Otieno. Janet Otieno nyalo wer kendo Janet Otieno nyalo wer mamit kocha. Mar adek Linda, nitie moro kanyo ni Linda. Jogo nyalo wer live. Modongo koko ket ni gi CD ok nyal wer. Ok nyal wer. Kwanza nitie moro kanyo list no maneno. Awera gospel artist no bokia wer. Okia wer makato go makolabo gi ng'awa geni, ogo kolabo gi artist, cha ogo kolabo gi international artist. Oge owera yembe piny. Duonde kendi yani lyrics kendo kia pango en makata koro wa wer gospel odhi e uso njaga, at least onyalo perform e uso njaga. Lakini ni gospel onge yani thumbe kati dwa timo nang'o ok inyal push. Wer kendi wero ya kanye to chomo kure to duol kende. Kaso gima diera ni yudo ne gine miyo gi awards. Anyway, gin gi pesa matin, pesa konyo gi, lakini in real sense ni koro jodhi gospel. We, Janet Otieno wer. Tabi Odanga wer. Lilian Jairo. Winjo jok makwano nugo. Beryl G. Jok monge scandal, mit maratari, mit mang'eny. To jomodongo. Oge kia wer mana se nyiso ukwero to budhu deru, kwero be wero gospel udhi ajawa. Nikech koro na nyiso ni jok mowar, jok mawure ni pastors kia gospel artists gin jok maricho ka chieth. Koro usedhi uyaw live, koro uyalo gi gik mana nyiso. Uyalo ni kia nitie jok moko ma you should not touch. Wabiro touch nyaka piero tanda. Mama in miwuondri ni wero gospel kanyo no yaw TikTok nimbe koro iyalo nikech koro nyiso wadier. Abiro nyiso wadier ni koro yiwo wang'. Wabiro soko wenge nikech mokwongo jo gospel artists ng'eny jochode. Mar ariyo chunyu rach ka chieth. Mar adek uchecho. Mar ang'wen uonge hera. Wabiro nyisou ni wacho ni to kare ngima ng'ato to koro chande gang'o. In ngima wa joma ok war gi chandi gang'o. Ng'ato ngimane. King'iyo ngimani ok wabi ng'iyo mari. To kibedo ni ng'iyo ngima wambe oko ka wajo ajawa, wajo mapudo duong' to madho kong'o to miel ajawa. Wabiro ng'iyo mari, wabiro soki nyaka piero tanda kocha cha. Nimbe koro iyaw live ni koro iyalo ni touch not. Nitie jok mok nyamulo. Linga ibinegi after 10 years. Ibro neno after 10 years ka wase prosper molou to wabiro nyiso wadier kiongera to nyako nyisi ni ongera iwuori ni lamo Nyasaye ti ongera ni in pastor, in bishop, in gospel artist, ni koro imbe koro igolo weri to chunyi olil ka chieth. Bed straight nyathi manyako. Ka warruok otami to weri gi warruok. Bede madho kong'o gi miel ajawa. To kidwaro warruok ochomore tir to chomri gi Yesu tir. To kudhi ni un vugu wabiro nyiso wadier nikech uto chunyu rach. Jotich mudak godo e udigo usando ka chieth. Nyithi kiye mano wenu kanyo ni udak godo musando uloko jotijeu. Kata mana siling 300 mar penjo ok inya miye. Moko kuomu ka gospel artist moko un gi dukni mu employee ji. Jogo kendo thago usando ma moko mako muter nyaka jela. Ni okwalo pesa, to pesa magi kwalo to onge. Kaso biro no e TikTok ani koro umbe koro dwa yalo nwa chieth. Udwa yalo ng'o mokoro dwa yalo un.
Ni ng'eni nitie jomoko ma ok onego bed ni mulo. Wabiro mulo nyaka pastor ugote. Wabiro mulo nyaka bishop at touch not the anointed. Anointed maka chieth. Beduru gi hera. Gospel artist. Ulemo kandu gimulamo to onge. Wabiro nyisou. Wabiro lau kwa nyiso adier. Anabiro nyiso nikech onge ng'ama biro nyisou. Gospel artist mek ugo be oluoro ok dwa nyisou. An adek tatu. Abiro nyisou nikech muma be ok wewa. Wachako bedo piny ni koro wada chako yala muma koro wadwa ng'iyo muma kama ok ane kunyaloya. Pastor mang'eny kwa kele live wapenjo mapenjo achiel osetame osedrop. Koro beduru gi hera. Kokulung gimawa wambe ok obiluong ngimau. To kudwa luwo siandawa wambe wabiro luwo siandau tir kama. The gospel artist ma wuonde ni wero gospel gi chuny mochido. Wabiro nyiso wadier. Ati touch not the anointed. Anointed makango. Wabiro touch nyaka piraora. Nyaku lokru. Kinga maluongo nying Yesu. To luong nying Yesu king'eni chimori gi Yesu. Ok ni luongo ni tiponde warruok. Chuo ji ok ine. Chunyi rach, chunyi olil. Ma pisoko bere le. Inya kata modhi. Kaso konyisi to imbe kori biro yao live at TikTok ni be kori dwa yalo nikech na nyiso adier. Wabiro nyiso ubro yao muol. Ubro yao muol. Lokre uru. Biro bedo mondisore. Gima Yesu otimona. Biro bedo mondisore. Kora Mugajwang, my name is Adek Tatu. Kendo ngeni I'm the only therapist mag nyiluo yote. Anapudo duong tamadho kongo tamiela jawa. Gimanie public domain to nyaka wawuoye. Ibede nyako kata wuoyi madwa ni odhi otine ng'ate ot. Tafadhali kik itine ng'ama iluongo ni pastor, bishop, apostle, gospel artist. Jok mawacho no wargi gi. Kik idhi tiyo ne joge ot. Those people are the worst. Kata mana duka kik idhi tinegi. Jogo nigi chuny marach ka chieth. Gine ma chuny jolil. They are the devils in waiting. Kwanza idhi yud ma SDA. Idhi yud moko maluwo prophet owuorge. Kasi yud moko meke protestant. Omera kik item. Afadhali idhi tine ng'ama mer. Ori tine japiny. Ng'ama miela jawa mako gi Friday 20 ajawa dhi mielo presinda. Obro chuli on time. Obro treat kaka dhano. Iwinja, obro mi gik mane obed ni mi at the right time. Ng'amoko war. Kitemo ni dhi tiyo ne ng'amo war. Nitiere ng'at moro ka mane kiane nigi en gi duka, gospel artist moro ka manyaluo mung'eyo, manigi duka ka endi Nairobi ka. Odhi okawo another gospel artist oketo tiyo ne duka. Obera no sando nyako no. Osando nyako no modhi omako nyako no kia modhi otere jela. Kia ni nyako no ne odhi okwalo 50,000. Owango ne ni nyako no kwalo kia pesa kia ang'o. Gospel artist nyalo timo ni gik marach. Pastere go te bishope go. Bishop to koro richo. Bishop nyaka na maloki chiege. Onindo kodi. To kinyiso chiege ni bishop nindo kodi to chiege ok yie. Nikech odwa ni o protect nying chuore. Ong'e ni chuore en bishop. Koro gino ok odwa ni odhi oko. Wacho ni we miriambo. To ng'e maber ni chuore to chot. Kik poni utiyo ne jok mowargi. Anyisu jok madwa tiye ute. Let jok mowargi obed the last option e ngimau. Ni dwa tiyo ne pastor. Na nyiso ni pastor, bishop, ng'ata mowar, those are scammers. Jok ma chunygi olil ochido ka chieth. Ana nyisu ga adier gima udhi timo be onge. Okay? Jogo can do you things makibedo piny makuri dwa ng'iyo. Pi wang'i chura remo. In fact okata mna pi en na remo. Anyiso onge jok ma chunygi rach e piny ni ka gospel artist, pastere gi jok mawacho no war. Bwana, if you have another option, choose that one. To ng'ama war kik item, nyaminwa kik item. Ibiro sandi ok bichuli on time, gibiro wango ni wach ka ng'ato giriembi mok gichuli. Tisetiyo negi over 3 months 4 months. Ananyisuga gigi to winjga. These are the facts. Kikitine ng'ama ware ot. Joma war joma fuo, joma nono pok adora yudo. Don't. Anase nyiso. Alongi lo ala bo gere. Olongi tipo mo yue.
Ulungi pi mwamodo. Ulungi chimu machamu. Jalman machalo koni. Wasabanya pokwa yono. Wasegi yo pokwa neno. Samangi yo koni kudu kocha. Tuadru dasai manyalo. Alungi kuru diamo. Alungi kuru kinyi. Alungi kuru diachie. Yama timo dano kinyal timo. Guli madano kinyal molo. Wasi madano kinyal wacho. Apaki kuru diamo. Aneno nyingi jahaba. Wadu pargi kod sahne. Ijal mabe. Watigi malu kechu behru. Watigi malu kechu wacho kedi timo. Ero kamano kungwe sawari. Yawanya sahe. Eplende kod chenro mak satan jasigu. Wagole nyingi Yesu. Wagole nyingi Yesu. Wagole nyingi Yesu. Eparo kod chalu kod sekel. Wagole nyingi Yesu. Yawa yetende. Yesegi kod nyingi matia. Babi kwezigi. Yasai kwezigi migi yetel. Tel legi kod kosha. Migi ya miji madano knyalo miyoge. Ekwe chungi madano knyalo kuyo. Watilege madano knyalo wacho. Etimlege madano knyalo timo. Echangi madano knyalo chango. Yamo kodi rukamano kurudi chimbasa. Yasai kwa kukedalane. Kwe mari murudo mkorbi. Wabe kwe mari murudo kodwa. Tel noe husikasatwa chako kodi. Watiki kodi. Yape nyingi Yesu Kristo ruo. Amen. Nikora Mugajwang, mayo ne msadek tatu. Kendo wach ni odhi ogik ne nyako miluongo ni Beatrice Akinyi, nya Yesu. Mawundre ni gospel artist. Nitiere video managolo ka ni artist meke gospel odhiero onge pesa ka chieth. Kasto ngamiluongo ni Fred nodhi o share video no e WhatsApp group ma gospel artist manyaza ntie. WhatsApp group miluongo ni Artist for Artist Nyanza. WhatsApp group ni. Koro kanyo kagise share ginendo kanyo inyo gima koro nya Yesu wacho. Owacho ni koro odwaro ga ni wadhi wawera jawa. Thagruok mar jo gospel ogede ma anto kata gospel onge pesa abiro wer ne Yesu nyaka dog elo. Nya Yesu we wuondori. Iwinja mokwongo ionge pesa. Mar ariyo kowari. Iwuondori ka to pastor still wopier gi Nairobi koni left right and center. Beatrice Akinyi. Okadwaga wuoyo ewi nyiluo nikech nyiluo jok ma amiyo support. Bar sama koro chako wuoyo ka kiwuoyo no. Koro wambe wadhi wachako lawi kwa nyisi adier. Iwinja malong'o. Jo gospel magi ma iwinjo ka agede. In tich mitimo onge. Pile in sianda pastere miluwo. Ka ng'ok gipuodo duong'ni gimi gimoro tinindo kech. Many tich moro iti. Giwende miwero meke mukufi. In mari yok inyagolo meke mukufi miwero. Nya Yesu miluongo ni Beatrice Akinyi. Lokri. Gik mwache grube go tete awinjo kendo aneno ge. Koro ka ngichak dhi wuoyo ang' nachak ayudi kendo ang' nachak abika. Many tich minya timo nya Yesu. We dipend ni dwa wer kende kikia. Pastere miluwo sianda gi mondo mi pesa. Lok pachi wari. Kok inyalo warori tidong' e piny tim gige piny. To ka gige piny ok idwa timo kaka ok idwa timo no to weri gige piny idonji wari. Idonji kuom Yesu. Welauri gi pasteri ma pasteri koni gi koni do kodi left right and center. We nya Yesu. Chunga sana. Jaluo en janyadhi. To ka nyadhi romo gi klas to nyinga achiel ema waparo. MC Suits Creation. Watwang'o sude mamiyo dhano loko wigi karango chien. Sude magichuo kod joma mine. African wears kata kaftanas. Fancy dresses, kaunda suits, celebrity outfits, weddings and rural show outfits, fashion designs, corporate or staff uniforms, ready-made suits, custom wears and assorted tailoring. Neler mathoth limbui marwa mar Instagram at MCDbogo, TikTok at MC Suits, Facebook at MC Suits Creation. Kata urno kwayo Maria namba wa mar WhatsApp maen 07 10 3 7 7 kata 07 24 804 183. MC Suits Creation,
quality and good service is our priority. Oteni ukeli kod LTN, Luo Trending Nation, Mopandi Inyenyo Elela. Nitiere video manaloso ka kana nyiso ni gospel industry onge pesa. Ajawa industry nigi pesa maratari koro user nyine user keni user ngawa ne kibondiko. Okay, okni ondiko gimarach en mani gibondiko is very funny. Mwandu mag piny ni rumo joma onge pesa go. Pesa gi okane polo. Okan pesa polo dhi timo gang'o e polo pesa. Aya. Jo gospel go thagore piny ka lakini polo to mo lakini polo to mor lilo. Pare the parable of the rich and Lazarus. E video na wacho ni gospel artists especially mapoko nyuom chodo maratari kata mosa nyuom go te. Nikech koki medo gi mubabas to onge. Crusade gidhi yetok chulgi. Obugo to ni pesa gi nie polo. An kod penjo. Pesa ti mang'e polo. Udhi ng'iewa go gi pesa polo. Ati mor lilo. Piny ka githagore kaso polo to mor lilo. Bwana, onge joma gin brainwashed e piny ni molo jok mawacho ni owargi. I'm born again. I'm filled with the Holy Spirit. I'm kiango rimaketa roba yomokotara rimakanta deshe yomokola. Very brainwashed. Apenji iwe tiyo gi pesa piny ni pesa ni ukar ni e polo. Nikech book moro story book mar Joroma, kech story book mar Jojiw okelu nu som ni muma. Ituoni lakini Africans, why? Wasungi ukelo nu muma nyisu maber ni happy are the poor. Ng'ambo nyisi ni a poor man is happy? Who has ever told you that a poor man is happy? Ati happy are the poor. Koro unu bedo poor lakini ginto they are prospering. King'iyo China, king'iyo ka US, ing'iyo those western countries. People are very rich there. Lakini un Africans nukel nu muma obrenu wuoshu, utuni pesa unie polo, piny ka tu winjo matek lakini e polo en mor lilo. Kaso ng'a duog dikonu ni nentiere ng'at moro mane nigi pesa no chiemo maber to gene ne nitie ng'ama ne odhier miluongo ni Lazaro. Guogi ne nang'o koro ikawo mani kelo iji console go. You are console. Bana Christians jothura, you are so brainwashed. Bana piny kae ma pesa nitie, piny kae mitie gi pesa. Piny kae mor, kata mana mumo owacho ni piny ka kidake titiyo matek tin gi pesa to kiyudo mor e gik mineni timo. Ichal maka nono, mume mondiko. Jothurwa. Endo koro tuoni mag piny ni pesa meke piny rumo. Let us be wise, Jothu. Wabedi uru wise. Pesa itiyo go piny ka okepo. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi Inyenyo Elela. Dugini ato anane msi adek tatu. To anawacho gadier. Gimani public domain to nyaka owuoye. Ne ng'ata ma is aspiring to be a gospel artist. Gimanyaki ng'e ni e gospel industry ka pesa onge. Iwinja? Pesa onge manyaki yen sure ni in gi pesa. To kionge pesa ni dwa donje gospel industry mondo miyud pesa ok bi yudo. Ki compare gospel industry gi ajawa industry. Jo ajawa gi nigi pesa. At least ng'eni jajawa nyalo wuok to dhi goche bar. Odhi goche club. Timiye kata masiling 50,000, 60,000 moro, jomoko bi 100,000 gi wiye. Samoro ogocho Friday, Saturday, Sunday. Mago te omiye pesa. Gospel artist. Mokwongo ng'at mane mano biro winjo thumi to chulo. Gidhi wacho ni initiyo ne Nyasaye. Nyasaye mitiyo nego bok mi pesa. Ng'enya gospel artist mantie koka mapoko nyuom. Mose nyuomo kuntie achiel ariyo ma chuogi nigi pesa at least miyo gi support. Samoro embo yao business moro. Lakini ni dwa dhi adhia ichoma gospel industry gi ng'ong'o ni an adwa donje gospel. Pesa onge gospel.
Jo gospel go chandore oko kaka chieth. Koro en suwa ni kidwa donjo gospel industry ka to dhir dwa luno bangi kama. Kang'o kiyudo mubaba moro weki. Jo ajawa bende nitie moko ma mamazo weko. Lakini onge shida ingeta angol nyingi oko to onge tabu, lakini ja gospel ka ng'ama dichuo weki mitwa winjo kwanza an ka winjo ayangi lela nikech yali injili to kendo weki pok onyuomi iginene. Koro kidwa donjo gine music mar gospel industry ka beda ready ni pesa onge. Penj jok ma werego dong neno kaka gidhi launch album nigi wer achiel mondo gimany go pesa giyud go pesa matin mabe ka giseyudo gima gitimo go be onge. Ineno ka kiny gidhi gitwang'o kitenge maromo ni gidhi ge crusade mabe ok chulgi after 1 month shuap ochako biro kwecho. Ajawa inyal luongi anywhere tidhi wer. To ja gospel thagore maonge jo gospel ka ng'ok gimedo gariyo tudong' nono udong' adong'a nono. Koro kiplan ni dwa donjo e gospel industry and sure tu ni ready mar thagruok ma ka ng'ato kobiro lakini gospel industry to thagruok nitie jothurwa kika wuondo. Ajawa ka to mit ajawa penjo ajawa pesa nitie mara tani to un jo gospel anasenyiso ng'ama dwa chako gospel ni chako ni tiyo ne Nyasaye tiyo Nyasaye wane ka Nyasaye biro miyi nanga. Nyaki wer timanyo tich moro mitimo to kiketo ni wer miketo mbele bro ya ni rach but gospel industry weche mopondo weche mopandi inyenyo elela kineno kokuo kuomi matiende ni onge isebe ne sigana mamulo ngimani sigand joluo jo ajawa jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto ndalo duto kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest.